Riwruog ojende manitiere Likoni Mombasa midendo ni Onagi Youth Likoni wacho ni gidwa tiyo kod kwan gi mathoth kod lony margi e jiwo weche mag dongruok kod kelo lokruok korka weche mag siasa. Magi ne giwacho e kinde nyasi mane gibago mar loro higa ka girango okenge ma gisegoyo to kod ng'ikruok ma gisebedogo. George Aoko gi ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mar loro higa mane okelo kanyakla riwruog ojende mag onagi mantiere Likoni, Mombasa. Gikoni ne giromo mar riwo paro kendo rango okange ma gisegoyo to kod lokruoge ma gisetimo kaka oganda kaka achiel kuom yore mag nyiso hera manie kindgi. Waloro mwaka to ne waneno ni kaka onagi ma Likoni nyaka wariwe e lwetwa kendo wabed e gimoro achiel. Ma nyiso ni wan joma oherore kendo wang'e kuma wadhiye. Kuma ineno ka ji obedo machiemo kendo giriwo lwedo gin joma tindo kama, nyiso ni gin gi future maber. Timo gini mondo okel joluwa mar ojende machiegni maloro mwaka. Nikech joluo mang'eny ok dhi dala. Koro gino okel machiel, wabed kuma achiel, wati party ni. Agenda ma kawuono ne en love. Emomiyo ineno kawuono majority of us orwako love. Last year nwarwako nanga ma white nikech nwatime bang' ka ji osea election. Koro watime mar peace. Kawuono watime mar love, mar hera ma kindwa kaka wan gi ojende ma odak e Luo Likoni. Jiwo weche mag somo, dongruok korka weche mag ohala to kod siro jogo maonge kod nyalo, gikone gin mana moko kuom ajenda mekgi. Gima omora gi group ni en gender sensitive. Ok gibagua ni gin joma chuo kende. Nyaka miyo, joma miyo be nie group ni. Ni gichung' oko gi support mine in forms of businesses, gi support ka in gi biashara, samoro ipodho, gi support. Matter of school fees bende gi support. Gigi watimo kama nikech iyudo ka samoro bende wan gi challenges moko kata mana mar puonjo nyithindo mag iyudo ni samoro ng'ato onge kibarua. Koro iyudo ka gigo te te wabedo kamoro achiel to wa come in to wakonyo kapo ni ng'ato nigi shida mopogore opogore. Mano e gima omiyo samoro iyudo ni wan e achiel e ojende wa ka kata e Onagi Youth Group ni. Adwoko erokamano ne leaders magwa kaka Pamela Jala, Honorable Misimboko kuom diek ma gimiyowa. Sani toothpick ema giremowago but E seche gogogo, gikoni gidwa tiyo gi kwan gi mathoth e kelo lokruok korka weche mag siasa ma gikoni ok osebedo ka dhi kodgi maber ahinya. Wasebedo kwachungo jowa mondo mi wan be wayudi gimoro kaka kata mana ward kata mana mbunge, lakini ok wayudi nikech ang'o? Wakere. Koro wang'ni ni wabiro gi strategy maber mondo mi wariwre wabed gimoro achiel. To kwaseamua ni watero ng'ato fulani, challenge mwayudo en niya, wan kaka joluo wachung' karibu more than two people. To seche mwasechung' dhano more than two people, to koro wapogore. Koro okuchwa kere. Koro iyudo kata ka gima nwadwaro cha ok wayudi. Koro challenge en ni jotelo madwaro gimoro ni gikal lakgi ma kata kwergi ni ok inyal to gidhi idhi adhiya ma ginyal. Koro emomiyo koro gigi be bawa. Wang'iyo ni rem mane ma wan go mondo wang'i ni ka wavuko mwaka, ang'o ma wanyalo timo mondo ojende ma Likoni obed ni ginyalo dak ngima manyien kochakore higa manyien. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.